erokamano. Iwuotho gi jogi be moe piny Eldoret jalehera goyoni erokamano. Yie chokruogni obedie mar ya Nyasaye otienoni. Rwaki wendwa duto mabiro e chokruogni te. Nyasaye majarie badi kirie badi chokruogni jadolo nang'oni erokamano. Yie tekoni maduong' Nyasaye mondo obed e chokruogni. Baba Nyasaye chwe erokamano maduong' jatelo. Waselamia Nyasaye mantie. Yie ng'wono ber kodwa Jehova kitelo. Remb Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Kwaya sabato mar Nyasaye. Singo ruoth Nyasaye. Kanya golo richo karo Mario talo. Yie ruoth Nyasaye.
Let's